Kendo ok oyot. Ah, ok oyot. 10,000 tinde to chalo nono. Ah, bende kidhi godo e kiosk tiduoko ni change. Ok duok kata. Ok duoki. Odhi te. Tinyiewo alot, to gi nyanya, to gi kitungu, to gi tong' Salad. ariyo. Gi tong' Salad. ariyo. Gi salad. Gi salad. Orumo. Ah, mokwongo VOJ, wakwongo agone ng'ato no Okiya Omtata erokamano. Senator Busia. Busia. Ing'e ni kata bedo ni chik wacho ni finance bill nonego bed ni igolo chon dwe mar ang'wen tigoye mbaka iye ma kachopo chieng' ma koro jatend migawo mar omenda kete mbele od bura to en gima ji osegoye mbaka. Sirikal mar Uhuru Kenyatta gi William Ruto nokogo nokotimo kamae ma nyaka Omtata chieng' moro dhi e court ka koro bech gik moko idhi medi nikech finance bill to konegi ni ooyo ok unyal medo bech gigi nikech finance bill ni nokotim ne public participation. Mano emomiyo jo Kenya koro nye nigi nafas mar goye mbaka malach nikech Omtata nodhi e court mokoni chik wacho ni gini nyaka gole chon mondo ji onene. Chon cha nikete chieng' ma jatend migawo biro obiro some to jo bura chako goye mbaka to kalo en en gi gimoro ni self enacting. Koro kata ugoye mbaka to en to osebedo ang'o? Osebedo chik. Koro mana matin ema unyalo timo ang'o agol. So bedo ni Okiya Omtata nochung' matek emomiyo koro waneno gigi wan gi nafas mar go mbaka e finance bill ni. Kabiro e finance bill, sirikal koseketo e wiye gimoro ni nyaka otim to nyaka otim kata ugoye koko nikech mondo jatend piny chung' mawach ni gini ber gik manitie gini ni ber mano nyiso ni gi chunye gi dende to gi pache to gi teko ma en go gini nyaka dhi. Lweny odong' ne jood bura. Wan jopiny gima dwa time malich onge. Proposal manye ineno ibro mana som ni ne wawuotho kama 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 ji owachonwa kama kama ji owachonwa kama kama. Ibro mana som. To ni koro ni ibro loko finance bill ni ok bi timore. Jo od bura ema nigi nafas to gin ema nigi thuolo to kendo gi teko mar wacho ni ooyo gini ok wakal. Gin ema nyaka giti matek. Gin ema nyaka gichung' e tiendgi motegno ma nyaka finance bill ni gikoni a a kaka en nikech ing'e ni rachne ni finance bill ok inyal kalo sections moko ni kalo achiel achiel ni ma to ber ma to a a emomiyo inywando gi e bill achiel to kobiro to en finance bill 2023 emotimo ang'o okal gimoro amora manie iye kanyo nyaka kal. Koro jood bura nyaka chung' matek ma gikoni ooyo mok bergi dhou loki kik ti kodgi to konegi ni kaluru magi to modong' gi wabro timo ang'o wabro loso bang'e nikech mano e sirikal sirikal bro koni ok wawinjo wan gi aneno waneno kuma onego ito wabro loko to nikech sirikal nyaka dhi mbele kaleuru akala to modong' gi wabro duogo bang'e kata mana chik ma watiyo godo sani Constitution of Kenya 2010 nokonwa ni kaluru akala matin modong' go wabro loko akawa 20%. Wabro loko bang'e. Higni adi nyaka sani? Sani nalo ni apar gi wiye. Sirikal kosekoni dwa time to ka od bura ema ok ochunge.